Machiegni weche mag tuke kama nying Kenya piem mag Olimpiks igani ng'we mag mita 800 oler ni gibiro timo maber kaka tim mar jotugo Pamela Jelimo gi Wilfred Bungei mane oyudo goldi ng'we mag Olimpiks higa mar 2008 mane obagi e boma ma Beijing. Jaloch ng'we mag mita 800 pinje duto Mary Moraa biro bedo achiel kuom jotugo kama bende oting'o Lilian Odira gi Vivian Chebet ma biro ringo ng'we mag mita 800 e piem mag Olimpiks. E kidieny mar yawuoyi Emmanuel Wanyonyi, Wycliffe Kinyamal kaachiel gi Koitatoi Kidali biro bedo tim mar yawuoyi. Kocha mar jong'wech mag mita 800 Bernard Ouma osingo ni timno biro timo maber nikech ikruok makare ma gisetimo. Timno igeno ni biro riwore gi jowetegi e boma ma Miramas. Mimi, Fifia na Lilian Odira tumekuwa tukisaidiana kwa mazoezi. So tunaomba Mungu atupe nguvu. Tukifika huko tukimbie mzuri na tufike finali sisi wote na tulete medali Kenya. Kupata gold haikuangi rahisi, lazima ujitume. Na nikiwa kwa starting, so kila mtu atakuwa anasema Moraa alipata medali 2023 Budapest. Saa hii ataenda kupata medali. So niko na kibao la ni lazima nijitume. Personally, I say yes, they're very ready, almost there. We have about 2 weeks to keep on doing some of the work as well. You see, running, just like any other sport, has got a number of physiological demands. So ready is a bit relative. Team mar Malkia Strikers jotuk volleyball kidieny mar nyiri